Jakenratiro mar Uganda Boniface Mwangi kod nyawadgi mawuok e piny mar Uganda Agatha Atuhaire onyise lela kawuono kit sand manegikalo ka gin e lwet apisas manosandogi e piny mar Tanzania dwe mokalo. Ma en thuolo mokwongo magilero gigo manotimore negi ayanga. Giso sirikande mag Kenya gi Uganda kuom remo winjo ywak margi. Jafwambo Cleophas Oluoch miyo waler kaka ne gitwak gi jofwambo e boma Nairobi kawuono. Jokedo ne ratiro Uganda ariyo, Boniface Mwangi mawuok e piny Kenya kod Agatha Atuhaire mawuok e piny Uganda, otwak e thuolo mokwongo nyaka ne wegi thuolo tok kane ondhigi kod sirkand piny Tanzania. Ka gitwak gi ute fwambo odiochieng' ma kawuono pacho kae, gilero kaka ne omakgi ka giwuok e magawa mane gintiere nyaka kama ne olornegie. Some guy put lubricant in my rectum, in my anus, and then started inserting objects. They insert objects and pull it and they told me to strip naked. When I stripped naked, they removed my handcuffs, and then I was grabbed by about 4 men. And they also ordered me to strip naked. Now, I was afraid. You know, many people think I don't get afraid. The rest is everything they did to Boniface. They are inserting something in your anus so bad. Bende gilero ni ne oketgi e udi mane ni machiegni kendo ne ginyalo winjo gimoro amora mane timore kaka jowetegi bende ne ywak gi rem. I first got afraid when they blindfolded us. I think I had a moment of like almost a panic attack because always my fear was being tortured. I always thought, I wish the day they get me, I have like poison and I swallow it so that I don't go through so much pain, so much humiliation. So I was afraid when they picked us up, and then I told myself, there's nothing you can do. Mwangi kod Agatha ne ochopo e piny Tanzania mar yuoro e bura mar Tundu Lissu, jatend kweth maketo sirkand Tanzania tesre, mane otere doho mar duoko penjo e bura mane omak kod sirkand Tanzania. When we went to Tanzania, we went there as friends of Tundu Lissu and friends of Tanzanians. I'm an East African, I have an East African passport, and I'm allowed to travel freely within the region, because that's the deal we are. Like we're a regional bloc. I did not go to that country legally, and I did not commit a crime, and that's why they did not take me to any court. Boniface Mwangi bende oseo sirkand Kenya kuom dino itgi ne sand mane gikalo e piny Tanzania. Government was complicit in that torture, and if you look at our Foreign Affairs Minister Mudavadi, when he spoke, he did not apologize to me. He apologized to Tanzanians that we took our bad manners to Tanzania. So it's very clear that our government had a role to play in our torture. Inyalo par ni ok gin kendgi mane gikalo e midhierogi. Kinde mawuok e pacho kae kama oting'o Martha Karua kod maneno ogai mar doho ma pacho kae Willy Mutunga ne otam donjo e piny Tanzania kendo duok gi Kenya kinde manok tok lor e lap ndeke ma Julius Nyerere boma ma Dar es Salaam. We look to the East African Community, SADC, East African Court of Justice, the International Commission of Juries, foreign embassies in East Africa, and the United Nations High Commissioner for Human Rights to act decisively. The time for silence is over. Stand with the people of East Africa against tyranny and impunity. Ywak makoro oweo pektich ne sirkal mar Kenya, Uganda kod Tanzania kabende ibiro non gigo ma joked ne ratiro mag Uganda yuago ni midhiero manojokogi e pinyno mar Tanzania kendo ibiro kawo okang' mawinjore. Cleophas Oluoch, Ramogi TV, Nairobi.